Kod timo romo gi jokanyo kata delegates mag duond od burano ero mar ODM e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' manyoro noromo kod jokanyo mag ODM e kar chung' od burano ero ma Kisumu West, kuma bende notwak e wechego eko mopogore opogore ahinya mago mag dongruoge. Koloso e romono ero, Ojienda owacho ni kom seneta dwaro jatelo ma wiye liw kendo riek manyalo sero pesa kowuok e piny owacho mamalo nyaka e piny e counties mar chwalo dongruoge mago eko mag kor gwenge. Bende omedo ni komno ero bende dwaro jatelo mabiro nono kaka omenda tiyo kuonde ma itiye kod omenda ma kamago eko kanyakla kod gigo eko ma bende omenda biro bedo katimo. Okwayo jotelo ma Kisumu West mondo omiye thuolo mar bedo kaka seneta margi e yiero ma higa manyien. Gin gidhi almost 200 ma jo party gi dwa dhi dwaro godo new voters ma gidhi register by latest on Monday. Mano emomiyo iwinjo ka an gi confidence ni by end of the exercise wadhi chopo 100,000 voters ma wamako kendo waling godo. Voter registration, sani wan gi enhanced voter registration mano chakore tarik 4. Kendo agonu erokamano kuom jomokawo kipande wuothogo. Kipande mokawogo eko are amongst 294,000 IDs mane nitie registration bureau ka mane pok okaw e Kisumu County te. To uneno ka wan gi gimiluongo ni voter apathy. Ji pok o register. To koro ber ka Kisumu West aneno ka ukawo kipande mag jomung'eyo, udhi gologi e delnigi mondo gidhi gi register. Mano gima ber kabisa nikech an gima ng'eyo kata kwa manyo matindo man kuonde gi eki. Gima duong' ahinya en ni Raila Amolo Odinga wamany ne uru kura manyalo tere mondo obed president mar Republic of Kenya. Omiyo ka ndiko gimoro ni Raila the field. E kom mar senate ni dhano ochung'e mang'eny. But ibe inyalo bedo gi ratiro mar support ng'ama itimi nade? Ng'ama idwaro. To in kaka jachama to nitie sama ka party owacho ni left to en ang'o? Time no biro chopo koso ok bi chopo? Kaka delegates mag ODM onego bed ni upenjo kata joma otelo to pesa momiwa ni tiyo nang'o? Donge? To tij senator en niya, kidhi malo kucho tiywa pesa to ka pesa no owach ni mondo olos go ndara Maseno kata owach ni mondo olos go ndara Katito, to onego bed ni as senator itiyo gi sub county, itiyo gi county assembly ting'iyo ni pesa ni oloso ndara Maseno koso oloso ndara koso tere Seme, ka oloso ndara Maseno koso tere Katito kata e sub county moro Muhoroni. Koro miyo senator timo gimiluongo ni oversight. Koro sama uyiero senator, nyaka umany uyier ng'ama otegno manyalo penjo penjo, manyalo yalo, manyalo chung' matek, manyalo ywa pesa mondo otim go development.